Forward Summit oyiere mar nywako lwedo bero chal mar arita kwe e alwora mar Afrika kanyakla kod piny Ufaransa e tieko njore kod sukusuku mag lweny kod tulo mokwako moko kuom pinje mag Afrika. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Mago jende motenre kod siasa kanyakla kod chal mar uchumi e alwora mar pinje mag Afrika. Jotelo mag pinje mag Afrika manyobedo e romo mar Afrika Forward Summit e boma maduong' ma Nairobi oyiere mar chomo tir midhiero mar tulo, lweny kod koko kanyakla kod achiedh nade mag chal mag arita kwe e pinje mag Afrika magikoni kelo kod onge tich ne jomatindo kod kethruok mar uchumi. For example, in Madagascar, we see that when the youth lack jobs, they do not earn any income, then in order to survive, they end up engaging in illegal activities. Of course, the usual response from the authorities is law enforcement, punishment. However, in my view, lasting solution should include also accompanying efforts such as educating the youth on how they can be more creative in job creations. Mage yangore kalure kod pinje mag Afrika mamoko moseyudo kwet mag siasa e kod uchumi moko ngirore. Jotelo geto chiwo sir motegno kendo tiyo kod pinje mosenya kaka France mondo nyal keto yore mag arita kwe makare. The challenges of Africa and Europe are shared challenges. We all want peace, prosperity, sovereignty. Security must no longer be an obstacle to investment on our continent. It is therefore imperative to ensure that we do this without hesitation. Indeed, the issue of insecurity is an obstacle to development in Africa, and as we also see it in Madagascar. And I believe that poverty is the main cause. Romono jodito sondo yudo thuolo mongirore kuku ma ochunge weche mag arita kwe e riwruok mag piny mangima gino magikoni dhi miyo